Mm. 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 Ni mama na ket kibrite mamete kama ya zuali mageta ngaya. Mm. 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 Tukendo kibrite ovlet ki ma pimo ni ne gima kwani pore chung kanyo gima na pimo ni ne ande story mana pimo ni ai to nitie na pimo ni nitie group moro kae monego bed ni wadress ok girwak dress but yani kaka girwakruok gi kidwa ng'eyo mapiyo piyo tibiro yudo ka girwako lada moro mar ngoma no. Neno gi nigi kagidhi e det tiwinjo ni giyawo soda gi lakgi. Oyawo chupa soda gi lake ni nyise ni mondo okelne serviette to ramo ni en oyieng' oram amini mesiba by the way wachana usiki kicha registro kikel. Kona segido koni magido. Iluongo ni tim tatu gin giguro tatu den gitok ni tatu maricho by the way gin nyiri mabeyo malicho gina ka kenene paro no don't judge a book by its cover. Tatu magiguro to dio guro tatu mo wach meler malich. God bless this food before we take. Ok kwai kata wife material ok kwai kata mana pesa suko en no dio lelo wi mos style miluongo ni mon chendo to chuo to chendo saidi. friendly thako me friendly magara kidonjo ga thum to ke kulawne kudonjo ga thum ni pup omera joma kuongo mose mana mondi ji ong'eyo winjo kiduongi igoto negi joma ne ng'ado thum ge makuongo goto ne magidogi go story moro ma deep sea yani deep yani bopi moro yani mbaka moro machini ya maji iwinjo magiduogi go mbaka friend gi moro makoro in kodi kia mbaka gi no. Friend gi mara chiel makoro gisea giduogi go mbaka no mer tichung kanyo ka Daura ichung ka ji ma paro ni Daura bato gi Daura nade mandong mzeni mandong soreni maine me baga ko. Hey by the way ovlet hibrit mit manade. Mage mibiro winjo ni mos odhi omed beche kibrit kofwenyo no nyulo gire gedo grit gi.